Ok inyal ng'ado usuru kuom ng'ato modong' chogo. Ineno sani ni jo-Kenya ing'ado usuru mokalo kiwango margi koso wanaona kare? Nikech jatend piny Kenya kawuono owacho ni siling 100 moro amora mwakawo, siling 61 dhi e gowi. Pod ing'ado jo-Kenya usuru mokalo kiwango koso ooyo? Ing'eyo Trevor. Kata mana dhiang' kinyiedho ahinya to koro rembe mawuok. Eh. Kik waket jo Kenya kamoro makoro giparo ni sirikal ochagi. Sirikal ok winjgi ni nyiso gin o tiuru msip motegno piny tek. To jotendgi to wuotho gi ndeke, jotendgi chiwo milion 20 harambee, jotendgi nyiewo wuoche mag 200,000, jotendgi wuotho gi geche madongo dongo. To un to gin to nyisogi nang'o? Ni tweuru msipi, piny tek. Ah ah. An pacha en ni nyaka wane ni gima jopiny dwaro tiyogo kaka chiemo, wach sikul, wach chieth odok piny. Odok bei gimiluongo ni cost of living odok ne japiny piny. Ka bei cost of living odok piny, japiny nyalo bedo matiyo ma pesa monyalo kono monyalo kano dong' to wa tax moro koro waran go sirikal. Lakini ka waketo ni kila kitu ma japiny mulo nyaka osuru kale, japiny dhi ng'anyo mawacho ni koro waol sirikal kobed maonge. When I believe kuma wachope sani, higni 2 3 mabiro mbele kae kik wamed osuru e gimoro amora. Gima duong' e Kenya kae Trevor, machendo ma ker bende owuoye kawuono, en mibadhi. Mibadhi. Kancho wane State House chero mokalo, nowacho ni nitie milion bilion 400 malal nikech mibadhi e KRA ka tu. To bill ma koro kono otamre ni, bill no pesa ma bill no nyo bed ni golonwa, en bilion 400 no. Koro mane mayot? Donge dino buche buche ma pesa lal go, ta yud bilion 400 no, ka kendo kelo maduno gi jokonyo osuru. Koro gima naparo ma kendo nyocha asewuoye di ng'eny ne en ni ka wase keto sheria, waseketo chik mar reform KRA, wamiye gino kata wanie kata higa achiel kata higni 2 moko kende. Waneno to reforms mwakelo lokruok mwaketo gi ochopo kanye. Joma bende dwaro mondo obi invest Kenya kae kaka wazunge, jomoa China mondo invest Kenya kae. Ging'iyo to Kenya osuru chal nade? To osuru michulo kuro ong'ere ma kila ng'ato ong'e ni osuru na kama koso osuru iloko pile. Joma invest, ng'ama invest ng'iyo to kawuono ka abiro invest Kenya, VAT kawuono en 16%. Kiny ochopo 18%. Ng'ama biro invest kae onge. Kawuono aonge eco levy, kiny wakelo eco levy. Kawuono ae onge levy mar mtoka, kiny wakete. Koro ng'ama nyalo biro invest e environment kabila no tien kabisa. Omiyo gine lokruok maketo pile pile Finance Act pile pile. Miyo joma ng'eny madwa biro mondo invest kae ok bede. Miyo be joma invest e Kenya kae bende feel ni pesa gi kara gikana akana nikech ok invest ne sirikal, invest mondo obed gima obed e ofuko ni. Omiyo gima duong' kabisa ma wakwayo sirikal en ni wago ka wadigni matin ni wadwa nodong ndiyo lakini an ok apar Trevor ni ji biro tho kok oger lam e barabara moro ni ji biro tho kok oger airport kamoro ni ji biro tho kopo ni ok oger meli kamoro. Wanyalo ng'iyo budget mantie to wacho ni ah, higa ni koro lam ok wager airport moro amora, waketo pesa gik moko ma essential, waketo pesa e chieth, waketo pesa e pi kama pi onge, waketo pesa e education ma jonyuol obed ni pesa ma gichulo e skunde tin kabisa, waketo pesa e university mondo nyithindo molongo university motiyo matek jonyuol gi otimo rak mondo oyud tich nyithindo obi e skul odwoko ni bei mar somo piny. Japiny obede gi nafuu matin kosebedogo ji mochako tiyo maber kendo monyunyo matin kendo wakwaye tax cha. Lakini kibed ni higani wakwayi tax wamede, higa mabiro wamede, inyalo ol biwacho na ah wawe waol go. Mano e gima Gen Z gi wachonwa. Iwacho ni higni 3.